Ambrose Weda ka intere county ma Kisumu kinyi makawuono aduoki twak mar mondo me wadhi mbele awinjo kibonjo kajo kata kamano nyaka sani penjo mabende na penjo mana MCA Malindi kachiel koda Mesha Kodede weche go mago mag miyo jopenya owuog oko karomre margi gidhi gi luto mbulu obede kinde yiero madundo kata kinde yiero maduong' mabo bede higa mar 2027 ang'o minyalo tim mar mondo mi jopiny owuog oko karomre margi gi luto mbulu kik beni jomo register kaka voters bedo mang'eny to joma wuok oko to luto mbulu bedo matin kaluwore kod to magisebedo godo kod IBC kachiel kod tiyo kod lony manyasani ere kaka inyalo ti kodgi mar neno ne ombulu obedo makare pacho kae wakili. Erokamano wachak gimiluongo ni voter apathy. Mano kisungu mamite dho ji, mite dho jomiluongo non siasa kata bloggers yiero voter apathy. Yiero mora mora e Kenya kata pinje maoko onge miyudo ni turnout is 100%. Kata mna America kama nitie early voting pode yoro mna kodhe mang'eny to 80%. Koro Kenya waka ma voting itimo odiochieng' achiel saa 12 okinyi nyaka saa 12 odhiambo. Iyudo ni en kare kiwacho ni ka turnout ochopo 80% mag registered voters e polling station, mano iluongo ni very good turnout. The 20% madonka gidong out for various reasons. Jomoko leo, jomoko chunygi rach, jomoko igi no wang nikech no badgi nomination mag chama gi go. Nitie reasons wanga nitie joma bende dwano gonygi, nitie joma bende mar ulda madwano dhi oting'o tere polling station, nitie various factors. So king'iyo 80% miro ka turnout en 80% tiyudo ka en gima inyalo wach ni good. To sama election is tight kaka koro manyo kind Honorable Raila gi Honorable Ruto, ombulu manoninde piny luo ka ne dine bed ni nitie jomoketo resources igolo ji e udi to biro go ombulu 200,000 doyudore. To ji ne ng'eny joma ne ni that side kadede gere do beto dija ne o babo se kawo gini babo kawo bwana waseyude ke ang'owa. So mondo gitirji gidhi gigol ji giting ji gigol piki giket resources mondo ji turn out mondo chopi to pollings nyiso ni the race is tight to koda gini nyose kawo kinyi. So voting sani en a bit electronic kendo en ma kwalo yut kaka ji paro no opogore ma 207 bang 207 ka ji osegore ka regular report obiro there osebedo many improvements, many court orders, many things. Masani we are electronic tibro yuro ne kata kits bayande watiyo go koro gin gimiluongo dho wagunda ni obsolete. Biro chuno ni chake spend millions mang'eny kinyiewo ge go assuming ni pod gintie. So dwaro ni kama wabeti bede MCA Malindi beda janon siasa kata blogo dede wow ng'iyo ni mage minimums mwadwaro ni jo mandiko mani IBC otim wanyiso wadwaro ni motim to acheko mar kit ok wabede tok chiel wachako go koko kia notim wanade kia ngo any referee ubed mar football ubed kara jakom liel nyaka ng'wache ni pesa ok otiyo te ano ng'olo namna chogo. So nyaka gibed blame thing on are they blamed rightly or wrongly? Kada mene election magwa ne odhi e court Supreme Court o wajne hotel mago pone omiyo ma ok konywa to ok kony candidates mo kiero candidate ni tiwuok ne oko and the main thing ni koset team gi male tiwuok ne mobilization
make sure ni kama intiere ma intieno jiwuok te demo tiyo terie polling station joma tuo ter otim magete to beda yuago dayo bang'e to koro ubedo mager hade ke ang'o ano kan nyathini tekona ma ok kony ok bi konyo kata candidate mwasapon wadwa ni Kenya mondo dhi mbele gi yiero maler ma ng'ayombo ema bedo declared jomago nindo moko go ombulu be makonyo wa yiero jotelo maricho dwaro yo ma ji nyaka wuog mago ombulu makatelo rache wana nyawa yiere to ko wuok no kaka wadwaro ara no waye to moro mani jogo e senda gi chien ni gino se kwal mana ka gitimre kata kanisa ka ogibiye gisiko bani chala kanisa richo pongo sikul be kani tero gi mano be gedagi dano mano to kit dano nyasaye wacho ni the heart of man is inclined to evil gik maricho ko mariche mang'eny tageno ni kiwango mawantie ni gi kama wasedie kwa chak wamedo resources wamedo time wamedo gimiluongo ni eternal vigilance as citizens to IBC will be able to conduct free, fair, transparent election. To kuagogi wachako gogi gi wach sani. Kuagogi gi wach maigarum to ji chako na magi e joka. By the time mwadi election ji onge gi gimiluongo ni confidence. Confidence is built en gimigero. Oken gima nyuolo go jin mato nyuol we have confidence in mi gere gara pole neno ka kutiyo ge kaka udhi ge kaka chane ge kaka bet mama lamo mama sai mama dwaro analysts analyst mag siasa go ma yin go kanyo go nyathiwa gi wachak gero wange kamara tiko no mera correct uruka wadwa neno ka kutimo by election wadwa neno team efficient maromo nade wadwa neno wadwa ya register ni joma notho ogol nyinge gi joma onge ogol nyinge wadwa joma nyien watim gi miluongo ni inspection registers are being inspected ka tiko ni fine ka to one get the register people keep copies jidhi mbele to kodo maru masiko mnanio no mawa ok cham. Aya,